Migao mathieth yudo omenda maromo silings bilion 127 kuom omenda mar 2024-2025 ne sekta mar thieth. Kaka jafwambo marwa George Malero, piny owacho geto bero chenro mag thieth mane ogi oyueyo mar Universal Health Coverage. Omenda ma iketo ne migao mathieth e pacho kae medo mana dok piny ka ochakore iko omenda 2022 nyaka 2023. E budget mar hiko omenda mar 2024 nyaka 2025, omenda ma oket ni migao mathieth en omenda maromo bilion 127 mani piny ka ipimo kod omenda mane oketi e hiko omenda mar 2023 nyaka 2024 mane omenda maromo bilion 141. E hiko omenda mar 2022 nyaka hiko omenda mar 2023 omenda maromo bilion 146 ne oketi ne migao ni mathieth. Kuom budget maromo bilion 127 ma oketi ne migao no mathieth e hiko omenda maromo bilion 4.6 idhi tigo e nyiewo gigego mag thieth kaachiel kod chulo nyamrerwa mabende ong'ere kaka community health promoters maromo 100,834 mayande ne ondiki kod piny owacho. Kaka yo mane ni jo Kenya obedo kod yot e yudo thieth mabende ong'ere kaka Universal Health Coverage, omenda maromo bilion 4.2 oket tenge kod piny owacho e budget mar hiko omenda 2024 nyaka hiko omenda 2025. Bath budget ma oket ni migao no mathieth maromo omenda bilion 3.7 idhi tigo e chulo lakteche ma pod nitiere tiegruok mabende ong'ere kaka intern doctors. Kendo mar nyuol manono mabende ong'ere kaka Linda Mama mane ochaki higa mar 2016 e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka yo mar duoko piny thogego mag mine kaachiel kod nyithindo. Omenda maromo bilion 2 koro oket tenge. Budget ni mar Linda Mama odok piny e hiko omenda ni ka ipimo kod hiko omenda mar 2023 kod hiko omenda 2024 mane oket tenge omenda maromo bilion 4.89. Dog piny mar omenda ma oket ne Linda Mama timore kindeno ma kwan mine ma pod wito ngimagi e pacho kae e kinde mag nyuol koro pod nitiere e kind 6,000 kod 8,000 e higa ka higa, ka nyithindo bende koro wito ngimagi romo 21 kuom nyithindo duto ma inyuolo maromo 100,000. E budget mar hiko omenda mar 2024 nyaka 2025 omenda maromo bilion 28.7 oket tenge ne kedo kod kute mag ayaki, tuo mar kahera kaachiel kod malaria. Piny owacho bende oketo omenda maromo bilion 1.1 mar kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. George Juma, Ramogi TV.